Joriemb matatu e kaunti ma Migori omedo nengo mar wuoth kaluwore kod medruok mar nengo mauta e kinde ma bende giseyo piny owacho kuom medruok mar nengo mauta e pacho ka. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. Nengo mauta e pacho kae kawo chake kawuono chako kelo pek ne jowuoth kod ji mamoko e sectors mamoko. Wan kaka jowuoth wanyalo bedo kwa hinyore e yo moro ma koro wan bende ok waelewa. Wakwayo akwaya ni sirikal mondo winj wa jopiny. Fuel ka piny ruti yudo komede gi pesa mang'eny to kiwuondowa tidwoke gi siling 2 kata 3. Tiyudo komede gi siling 16 kaka nyoro. Kiwango momedo go fuel wang'ni en kiwango mapok omedo go fuel nyaka nwachak bedo ka. Nyaka nwachak biashara mar matatu. Ne wananchi wa kawaida gi bende mabiro duoke. Koro kwongo ng'i ne joge ne inyore koso kinyre. Sekta mar matatu e kaunti ma Migori osemedo nengo mar wuoth kod omenda mar siling 50 e kinde ma joriemb matatu e kaunti ma Migori seyo piny owacho kuom medo nengo mauta. Gihinyore. Koro wakwayi the president ne duoknwa bech mafuta piny. Ji winjo matek kech ng'ato biro iri nauri monego chul, odwan kochungo gari to kuongo wuok kata gi kondakta kapok odonjo nikech ofuke ni nono. Serikali imeonelea kwamba bei ya mafuta itakuwa kiwango hicho wameweka, lakini sisi tunaomba watusikilize, watusushie hiyo bei. Joriemb matatu e kaunti ma Migori ka otelnegi ko jakom mar Henry Ogombe kaachiel ko jakom ma joriemb matatu e sakono ma Migori Karungu Jared Okech wan medruok mar nengo mauta koro ok dhi hinyo mana joriemb matatu kende to bende jowuoth giwegi. Mar fuel ni okethonwa biashara kabisa kendo ohinyowa ne sirikal mar Kenya. Gibed ka ging'eyo ne gini ok ohinyowa jo matatu kende to hinyo nyaka wananchi. Nikech sama osemed fuel e kiwango momede go cha chuno ni jamatatu nyaka med nauri. Nauri no biro wa kuom wananchi wa kawaida. Nikech wananchi ema hinyore. Sami medo bei, jo matatu biro medo bei. Ja Kenya te kalure gi uchumi ma wan go sani ok ka be oduogo piny to nauri wabro weya kama kawaida. Okech wacho ni kaka joriemb matatu gisemedo nengo wuoth kendo gibiro mana duoke piny ka piny owacho duoke piny nengo mauta. Wan gi route madhi Sori. Route madhi Sori wamedo from Migori to Masara en 200 shillings. From Kabobo nyaka Mikei 250. From Osiri en 300 shillings. Ayego ke chopo nyaka Nyakweri 350. Kidhi nyaka Sori ikori gi siling 450. Joriemb matatu gi e kaunti ma Migori wacho ni jo Kenya hinyore kaluwore kod medruok mag nengo mauta kendo gidwaro mondo koro piny owacho many yo mar duoko piny nengo mauta e pacho kae. Wan kod gi e ywak achiel kwa ywak ne rais wa moritowa. Nyaka ong'e ni mafuta momedo ni mafuta e gimoro amora mamiyo geche waringo, ema miyo jowa wuotho, ema miyo nyaka mashinde matiyo kata mane gold ang'o jok gitiyo mana gi mafuta. Ka gin gi mafuta giyudo pesa ka giidho gechewa. Raia kaka wan wahinyore. Koro kama wabetni wan watete a jogewa to jogewa hinyore. Komachielo joriemb matatu gi bende koro buogo golo lope ma odin go lalo maduong' ma Migori ma osebiro ka olor kuom kinde mar dweche 3 bang' kane okethore mondo giti kode poni piny owacho koro ok nyal loso laloni mapiyo piyo. Giwani gisesandore moromo kendo chal ka gima piny owacho koro dino ite to gin giwegi gimedo sandore. Birij ma Migori ni tidwa lose karang'o koserito kode siasa mar 2027 mondo obi o campaign kode. Wan kaka jo matatu ma Migori kwariwre gi sekta mar matatu te nyaka boda nyaka ji te nyaka jo piny ok wabi allow ja siasa moro amora mabiro wuok gi sipike kokete wi gari no campaign gi wach daraja. Giwuok oko mondo gilosno wach daraja. Daraja serikali iliharibika pale, serikali imekataa kutengeneza hadi saa hii na imeharibika tu sehemu kidogo na mafuta wanaongeza juu. Saa hii magari wanazunguka huko hata magari hazifiki hapa. Tunaomba watutengenezee daraja. Kama wataki kutengeneza daraja watoe pale tutumbukie ndani ya mto. George Juma, Ramogi TV, Migori.